Tan migao marita kipchumba MURKOMEN nokoyo kanisa mondo bedi ong'ala mambele e kedo gi lwenje ma kit chweche udi kanyakla kod kedo gi yedhe amero ji e kind nyithindo. Nowuo e kinde manoyore nyasi mar lamo Nairobi kama okoyo kanisa mondo konye lwenj kedo gi timbe maundu ma itimo ne nyithindo masani medre kor gwenge ma Thurka. Kinde mane oyore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Milimani e kaunti ma Nairobi, jatend migao marita kipchumba MURKOMEN nojiwo kanisa mondo chiw mise motegno ne nyithindo mondo mi olos kitgi gibed jogo ma timbe gi oriere e kinde mabiro. And if we want to win our children, it is true what the Bible says, that teach a child, the ways of the Lord and they will not forget. MURKOMEN okuo kanisa mondo nywakie lwenj kedo gi yedhe amero ji e kind rawere kendo ger kuonde reso rawere ma yedhe go oseketho ngimagi kaka yor miyo gi geno kendo. We have to really address this issue of drugs and alcohol abuse. It's a big threat to our nation. We have to reach out. We have to have rehabilitation centers. We have to deal with this issue. And it cannot be done by government alone. This is where the church can partner with us. Ose oganda ma osebedo kati marach gi nyithindo kendo timo ne gi timbe anja okakoro kwa kanisa mondo wuog oko motegno kwedo timbego kendo gikony e lwenje mag udi ma wacho ni medre pacho kae kamoko chwechopo nyaka inek. And the people who do so are people in responsibility, purported to be pastors, to be chiefs, police officers, and teachers who take advantage of young people. The church must rise up, and I dare say we need a champion in this country outside government. Opoyo kenge makanisa osegoyo anyato kanisa mar AIC ma osebedo ng'ala mambele rwako jonjore kod jokuodhok e ute lamo magi gino ma oseduoko chien timbego e gwenge moko kama okuom jonjore go bende oseduoko bunde magi sebedo ka gitimo gondo njore go. The three dangerous bandits in Kerio Valley, the first place they went before handing in their guns was AIC Chesongoch. They went to the church, prayed for, got their courage, took their guns. And because of the act of the three of them, now we have guns being returned by criminals, up to 150 in one area. And this is unprecedented. I tell you, I am from that county. I was a senator. This is unprecedented. Kuna mkajuang riuruog jogo